Erokamano ahinya. Amor ka koro aduogo dala. Juma achiel mokalo asebedo e piny mar Azerbaijan e boma miluongo ni Baku. Ne wadhi e bura mar climate change ming'iyo godo weche mag kor lwasi. Kendo ne wadhi kono kaka delegation moa Kenya gi Afrika. Kane owacho ni pinje madongo machalo Amerika gi China osemewo to gimewo gi industries maketho kor lwasi. Omiyo chandruok mwan godo thurwa koni wuok e dhoudigo. Ne wadwaro ni mondo giket pesa e mesa manyalo konyo ogandawa. Ing'eyo ni higa manyien jolony wacho ni kech dhi bedo kech malich. Kech machalo mane muma mane Joseph otudore godo cha. Yes. En kech mikelo gi lokruok mar kor lwasi. To en chandruok mowuok Amerika, en chandruok mowuok China, en chandruok mowuok Germany gi Britain. Kamoro bo bedo kech mager, ji bo luonge ni kej Ruto. To ka kuom adieri en kech mokel gi jok mamoko ka. Koro ne wan Azerbaijan, kendo nwa kedo ni mondo pinje momewogi oketnwa $1.3 dola mar Amerika. Pesa no inyalo paro ni pesa mang'eny. Ting'e ni mwandu mar piny ngima mwaluongo ni global GDP en $100 trillion. Ne wawacho ni gikaw atamalo achiel kende 1% mar global GDP mondo gikete weche mag lokruok mar kor lwasi, nikech mano pesa matin kopim gi pesa mitiyo godo e lwenje magore Israel, magore Sudan, magore Ukraine gi Russia, itiyo gi $1 trillion. Koro nwawacho ni giket $1 trillion mondo waked gi lokruok mar kor lwasi, mondo weche machalo kech mwaneno gi. Ma piny moro nadhie miluongo ni Namibia nyocha. Kech omako piny masani sirikal yang'o liech. Sirikal yang'o jowi. Sirikal yang'o magwar. To pogo ring'o no ne jopiny. So mago are some of the effects mag climate change ma higa manyien oganda wa kok watang' gi koth machweni, kok wapuro pon, kok wabedo gi dero, kok warundo, kok warito cham wan godo, wadhi bedo gi chandruok maduong'. Omiyo amor ka duogo dala, kendo amor ka nyalo miyo oganda wa report ni ne wakedo kocha ni mondo wayud mwandu manyalo konyowa geng'o chandruok ainago. Seneta, erokamano ahinya kuom kelo wachno. Ma en achiel kuom gigo mamiyo piny mangima bedo gi wich bara ahinya kaka inyalo res piny ka luwore kod lokruok mosebedo e kor lwasi. E juma mokwongo mar twak mar COP29 madhi nyime Azerbaijan, jomoko kone chal ka gima Afrika owuok e gi lwetgi. Onge chiwruok maduong' ahinya ma pinje momewo ma bende marocho ahinya rocho ahinya kor lwasigi ochiwore, nikech gichiwo singo mathoth to singo gi okete tim. Ang'o matimore hie kuwinjo e dho yamo chung' ne pinje ma osebedo kani kod kembe madongo kendo mar rocho kor lwasi? Gima nochapo bura ma higa ni en ni jo Amerika noyiero Donald Trump. To Donald Trump en ng'at mok oyie ni gigo magitimo kata mo magikunyo kata industries magolo iro maketho environment ok oyie ni Amerika onego bed ni chulo pesa. Emomiyo kane en ker mokwongo bang' ka nokawo kuom Obama, nogolo Amerika e riwruok mar Conference of Parties. Koro ji mang'eny ne luor nikech oyier Trump tarik 4 dwe mar 11 to buchwa cha ochakore tarik 7. Ji mang'eny ne luor ni ka koro oyier Trump to Amerika monego bed ni keto mwandu mang'eny e mesa, nikech kuom $100 trillion mar GDP mar piny ngima, Amerika nigi $25 trillion gi wiye. Ni kamoro Amerika nok nyal chopo dwaro ma delegates ni godo kanyo. Mar ariyo, jotend Afrika bende wang' ni nok odhi e bura. William Ruto en jakom mar chenro mar climate change e Africa Union kocha. Ka kuom adieri en monego bed notelo ne jotelo ma Africa, presidents tema Africa. Ni neno kaka notimo Nairobi ka ne watimo Africa Climate Summit. Ker ma Kenya ne onge, ma Tanzania ne onge, ma Uganda ne onge, ma Rwanda ne nitie, ma Ethiopia ne prime minister ne onge. Koro kata delegation manodhi kacha nok otegno ahinya. Ting'e ni kudhi nyombo kuyom to kamoro inyalo diu. Emomiyo aneno ka higa ni ne wagomba ahinya ni mondo wabed gi singo mar $1.3 trillion to kamoro kwachak wadhi e higa machielo to koro wabedo gi chenro makare kaka onego ke pesa no, nikech pesa no kopo wayude to warite maber, ok ni koro odwa yake kaka wahero yako pesa mwayudo kaka hola. Onyalo loko ngima jowa.
nitie moro matin masani nie county governments ka kura doke wach twak manokelo wa kae. Yes. Iluongo ni Floka. Yes. Floka ni en loan mane Kenya okawe kuom World Bank, okawe kuom bank moro mar jo German. To Floka nyiso ni jopiny bedo gi chenro margi ma ging'iyo gigo ma ginyalo timo mondo gigeng' godo kit dhier kata chandruok manyalo biro kaluwore gi lokruok mar kor lwasi. Yes. Aseneno kuonde moko ka jopiny wacho ni gidwa ni gikuny pi, to gidwa ni gikuny pi to gitiyo gi sola mondo goye. Aseneno kuonde moko ka ji dhi e dho nam to giwacho ni e dho nam ka gidwa ni giket kit pur moro manyalo rito dho nam kanyo mondo kik lo kata siltation moro matimore nam cha Kuoyo kik wuog oko kata nam. kuoyo e dho nam kanyo kik kethre mondo wa preserve wedhe. Yes. To nitie kuonde moko ma bende pesa nok tigoro maber. Omiyo trilion 1.3 mane wakedo ne cha, kopo ni inyalo kete mesa mowuogi mochop Kenya mochop e gwenge, onyalo kelo lokruok maduong' e ngimawa. Okay.